Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo mar Jumapil, odhiambo mar Pasaka, odiechieng' ma oganda Jokristo e dinde mopogore opogore noyuoro e nyasi mar alama ka iparo chier mar Yesu Kristo. Nyakwa Ramogi en odhiambo mar wakini machiegni weche manyien mag ratil. Kaka pile Jumapil wami weche ma osetimore chakre okinyi nyaka gie sani, motimore ute mag lamo, motimore oko mar ute mag lamo, ka bende akwayo ni hayo maber mar Pasaka kapod idhi nyime kod yweyo mar Pasaka e odiechieng' mar 20 dwe mar Ang'wen 2025. Arwakni machiegni nyakwa Ramogi, mokwongo wayud thuond weche. Kendo Kristo osechier, ote en wabed gi geno. Mathin mari miyudono poge gi nyawadu. Jokristo mag kanisti mapacho kamana kaka pinje mamoko bago lamo mag nyasi mar Pasaka ka ote mag kwe kod dwaro mar kedo gi mibadhi onyiedhore e otego. All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Jatend piny William Ruto koro koni omenda ma ilaro e kind jood bura kod governors mar Kongo nderni ber ka odong' e lwet sirikal mamalo. Omenda no kwasemogi wi gode en lweny, en mana gocho, waloso nigi kama gidakie, watimo giango gikwa gikao. Wanakunyang'anya samaki yote, kisha kunyang'anya samaki yote wanaenda kuweka kwa sela. Hiyo sela hata chakula hakuna. Esigana makende warango luoro kod kihondko ma omako ngima jonam magin jolupo makalo e sand e lwet obila gi jolweny mag Uganda. Machiegni nyakwa Ramogi, bed thuolo mar ndiko na namba en 36000 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. An ka Eloli dio keo nyakwa Ramogi e weche manyien mag ratil odhiambo ma kawuono. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni ote mopogore opogore wuok kuom jodolo e pacho kama ngima e kinde ma odhial nyasi mar Pasaka. Moko kuom otego ma uchiw e kinde alam mar Pasaka oting'o hera, dongruok kaachiel kod thiro timbe mag mibadhi. Yudito mondi miwa ripot maler ahinya to e odiechieng' ma jolendo mag Ramogi Radio kod TV oriwore kod jolemo e kanisa mar Holy Cross manitie Ramba e kaunti ma Siaya. En mor, wer, pako kod juso e kar lamo ma Holy Cross Ramba Parish e kaunti ma Siaya. Jokristos madhialo nyasi mar Pasaka mar chier mar Yesu oting'o kapu mag duoko erokamano ne Nyasaye. Jakristo ka jakristo gi atonga malore gi ng'uono mar Nyasaye ma osemenyore e ngimane. En lamo ma oyuorie kod jolendo mag Radio Ramogi kod Ramogi TV, kendo ka jadolo ogolie ote mar hera kod kwe kind jopiny. Kawuono ni en Pasaka, kendo Kristo osechier, ote en wabed gi geno. Ket Nyasaye obed geno ni, ket Kristo obed geno ni, kiket geno kuom dhano wadu. Kristo osechiero ngima, en kodwa seche duto. Erokamano, ubed gi Pasaka maber. Yesu ne wuoyo kuom hero wadu kaka iherori iwuon. Koro hero wadu en niya, mathin mari miyudono poge gi nyawadu. Miye nyawadu bendo bilie, in gi makati achiel pogne nus, in gariyo miye achiel embo chama achiel. E kaunti ma Nairobi, kanisa mar All Saints Cathedral bende jolemo ochopo mar yudo gweth e chier mar Yesu. Kopogore kod ote mar geno, jadolo Evans Omolo otiyo kod kindeni e lombo jotelo ma kaluo mondo mi oti kod thuolo magin go e sirkand Ruto e kelo dongruok kaluo. Jotendwa one ni broad-based okelonwa dongruok e counties wa makaluo mondo waneni dhi nyime betie. Kik wabede broad-based mar gombaka mar wacho ni yo wanie sirikal, wadwa ni mondo governors mawa, wadwa ni mondo jotendwa mondo oti kod mwandu mawuok e sirikal gi mawuok e counties maber mondo goodwill manitiere kinde makamagi okel dongruok e pinjewa magonagi. Waneka nderni loso, waneka nyithindo ichulo negi fees ma ok nyal dhi e sikunde, mondo waneka
industries ichako mondo dongruok obedie e pinywa mar Onagi. Ka Mombasa, kanisa mar New Life Mwar Church of God oywak ni solro mar piny owacho e ute lamo osebedo ka yiengore konchiel ka koro gikwayo mondo mi sirkal oyar bade nyaka e ute lamo mapok odongore. Rambe okraj ji oga rambe to gergo mana kanisni mak mana ni ka pesa modonjo mar kanisa to chomo mana tich mar kanisa na mondo ger mondo jo Kristo yud thuolo kuonde ma ginyalo leme. To awakwa doher ni jo tendwa owe hero mana bedo nego arambe ne jo kanisa mosedongore to giduog bende nyaka piny bende gikonywa go arambe mondo gichiernwa kanisni mapod ne piny mondo tingre malo. Wabunge wa mag piny Kenya oyie okalie gimoro manyalo miyo raia mag piny Kenya bede kod tugruok mar ngima mar dhano. Jodolo mag kanisa kopere counties ma opogore kama oriwo Nairobi, Nyeri kod Mombasa bende oywak ewi mibadhi magikoni opong'o pacho ka koro gikwayo mondo mi ti kod osuru mag jo Kenya e yo makare. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudo en jatend piny William Ruto gikone to golo chung' mare ewi ywaruok ma osebedo e kind jood bura kod governors malaro tayo omenda mag kongo nderni kod apeyni ma pacho ka, omenda motis gi dhongere ni Road Maintenance Levy Fund. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Ruto wacho ni kaber to omenda no odonji e aguch piny owacho mamalo mondo ota godo chenro mag dongruok. E kinde nyasi mar alam mar Pasaka mane obagi e kaunti ma Narok e gwenge mag Ntulele. Kendo ka ema Ruto oko ne jotelo mondo yowene omenda mar kongo nderni e kod apeyni midendo ni Road Maintenance Levy Fund mondo sirikal mamalo emota pesano e gedo mag apaya. Rasilimali tuliopatiwa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia ya sawasawa, kwa njia ambayo kuna uwajibikaji. All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Magi timore ka ywaruok e kind governors to kod jo od bura chuothure doho katend counties dwaro teko tayo omenda no. To od bura bende okoni kata nade to ok nyalre kendo od bura bwogore mpodho budget mag sirikal koponi orokgi nyaka mede. For the first time in history, 15 roads ya Narok East ilifanyiwa class C kwa sababu yako. 15 roads class C. Hatujaiona class C. Sisi tunakuanga tu tunatembesha ng'ombe kwa barabara ambayo si class C. So mabarabara zimepanda iwe ya class C kwa sababu yako. Ruto bende okoni mondo tiek mibadhi mokwako chenro mag dongruok pacho ka. Ochiko jo od bura mondo kadhi bang' menyo matut paro mar chik matamo ng'ama nie sirikal, familia mage timo ohala kod piny owacho. I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest. Jatend piny bende okoni chudo duto madhine sirikal nyaka koro time yo manyasani kokale mbui mopwodhi mag e-Citizen. Ruto okoni mabiro tieko mibadhi pip. I made 2 commitments. I said, number 1, all procurement beginning April this year are going to be undertaken on an e-platform. We are going to have e-procurement so that there is transparency in the procurement of public services and public programs, so that we know that we have gotten the best price, the most competitive price, to the best person, and we know who it is. I'm happy to say that e-procurement that we have been waiting for years has started this April. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Senator Mahoma Bay Moses Kajwang wacho ni bedo ni duond bura mar ODM nitie e sirikal okonyiso ni UDA osemwonye ka okoni ODM
biro chungo jalar Compton piny e yiero magana 2027. Okoni dwaro margi sani en medo tego ODM e tung Kenya mangima kagi korene golo jachung margi e kinde yierono. Bende olero ni nitiere weche ma ok ni kare e sirikal ma pod nyaka gi kwer. Kawaket ler ni chama mar ODM en chama ma distinct kendo ok osemuonye gi chama machielo mar UDA. Nyaka waket ler ni ODM biro bedo gi candidate e yiero mabiro 2027. Tich ma wariwo lwedo gi William Ruto. Gini ne watimo kan waneno ni piny Kenya ne dhi marach. Ne waneno ka joma tindo nowuok oko, ne waneno kaka noneg-gi, ne waneno kaka gik moko notimore. Raila Odinga nowacho ni koro nyaka oket personal interest bathe mondo ng'i interest mar Kenya. MCS ma Migori opwoyo jotend siasa ma Migori ka oting'o governor, senator, women rep kod jood bura kuom keto tenge pogruok magi kendo riwore kanyakla mar manyo dongruok kuom piny owacho mamalo. MCS go kotelnegi kod jakom mar komiti mar bajet e kaunti ma Migori Graham Kangali giwacho ni limbe mane jotelogo timo ne jatend piny Kenya William Ruto tarik 10 mar dweni osechako nyago olemo. MCS go wacho ni gisiro governor ma Migori kod jotelo mamoko kagiwacho ni riwruok ema dhi medo kelo dongruok e kaunti ma Migori. Bedo sirikal kaka gimoro achiel biro medo mwandu kendo biro miyo wan bende wawinjore kaka jogo manie sirikal kendo mwandu mipogo biro bedo maber. Ka wan achiel kuom jogo bende manie jikon kama itede chiemo, wabiro winjo miti chiemo kendo wabiro ng'eyo bila chiemo migolo kitero ne welo oko. Koro nyaka wabed jogo bende ma nyaka bide jikon kamitoke chiemo. Raila otimo ma nikech en a Democrat, en a patriot, to mondo mi development be mondo bi. Omiyo sirikal mar Ochilo Migori, nikech en government mar ODM, wantie toke kaka jo county assembly mar Migori, to gi government mare. We've had appointments all the way from coast, western and every other place that is inclusive. So I want to tell Kenyans that coalitions and working together has been the best. We remember Moi's time where it was only KANU and KANU could dominate and frustrate the nation properly. Look at even the coalition time. Kenyans have benefited more. The constitution has actually improved. Sani nyaka nyora ila donje broad based. Nyo pogore kata go Uhuru Kenyatta. Kech Uhuru Kenyatta kanyo mi chances nyineno kokao gigotero mane pinyu kuche lelo. Ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga seyo chenro ma owacho ni nitie mar temo yako lowo mar gero musikiti ma Kongo e kaunti ma Kwale. Raila wacho ni obiro chwalo ng'uredo mar kwedo timno mar chudhe moko ma temo yako lobno maromo eka maromo 16. Owacho ni ne oketo lobno tenge ne musikiti e kinde mane en Prime Minister ma pachoka. Karibu sana mheshimiwa. Karibu ya tutenemo kama tutakubaliana inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Katika mkutano huu vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba kujalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na serikali yake akashuka kwenye msikiti huu mwendo wa saa 5 mchana, akaja akatupatia cheti cha uwanja wa msikiti cha ekari 16 kilichoandikwa Kwale Islamic Center. Sasa mimi nimeongea na watu yangu na tunapendekeza tuwe na wakfu 2. Moja itakuwa ni Congo Mosque wakfu, yani trust kwa kimombo. Kwanza Congo Mosque wakfu. Pili iwe Kwale Islamic Center wakfu. Unaona vizuri? Ya hiyo ardhi yote ambayo inazingira hapo hiyo. Manake hii wameenda tu kule kotini Mombasa na wakapeana judge kitu kidogo. Hii sasa akatoa
uamuzi ambao ni bandia. Hata huyo jaji vile vile, ndio sababu tumeleta kwa hii kesi, tumeleta wale ambayo waninyakuzi, vile vile tumeleta hata EACC. Nakora mo ko gwenge ma kadawat na mchumbi wa dhiane gwenge ma dawat ma Kisumu kama jagoro mongiro migao mar arita Dr. Raymond Omolo romo giro were county ma Kisumu e chenro mar lalruok kod choko pach oganda ewi midhiero magikalo e kod yore makare mag jiwo chenro ma opogore mag dongruok ne jopiny. Owacho ni obiro keto kenge mag neno ni oganda oyudo chenro mag dongruok e yo makare kaka itayo kod sirikal mamalo kaka imiyo ler kod Utino Daniel. Koloso e kinde mane oromo gi rowere e kaunti ma Kisumu e chenro mar lalruok gi jopiny ewi chenro mag dongruok mag piny owacho, jagoro mongirore e migao mar arita Raymond Omolo koni piny owacho geto madhi nyime gi chenro mar winjo ywak jopiny kendo lero negi okenge ma piny owacho osegoyo. We are meeting Kenyans across the country. First is basically just to listen to them. What are some of the issues that are of concern? But also we are using this opportunity to also just demonstrate what we are doing as a government. Kabende, onyiso rowere mondo miyo thegre gi josiasa madwaro mana tiyo kodgi e yo mar nyayo lweny kolore ni dwarore ni kinde ma pogruok obetie olu chik. We have had conversations around universal healthcare, the need for us to increase the numbers in terms of registration. Kisumu County and generally this region is not doing as well as, let's take a case of Mombasa, which is more than 50% of the target. So we are trying to implore upon them that we need to increase the numbers so that then whenever people fall ill, then they can be able to benefit from this important program. Omolo ontiyo gi thuolono mar jiwo jodak e kaunti ma Kisumu mondo miyo dhi nyime gi ndikruok e okumba mar thieth mar SHA mowacho ni konyo jotuo ahinya. And we are encouraging the youths not to allow any politician or any leader to take advantage of the fact that they don't have something to do to enlist them to get into criminal activities, because violence, in whichever way you want to look at it, it's a criminal enterprise and we cannot entertain it. Utino Daniel Uma, Ramogi TV. Ero kamane nyakora mogi wadhi e yweyo mokwongo dakika 15 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag Ratil biro ni kokalo Ramogi TV. Ero kamano kuom yiero Ramogi TV e kin televisen mamoko. Odhiambo mar Pasaka nyakora mogi oganda jokristo obago nyasi mar paro chier mar Yesu. Edwin Ochieng kawuok Sondu wacho na makare gin Nyakach gi baba ne iluongo ni Daniel Otieno. Erokamano Sheila kawuok Kisumu wacho ni Shober kendo weche manyien ni kare. Erokamano nyakum kete Ramogi TV in bende e odhiambo ni achiel kachiel ka weche manyien biro e yo ma kamano. Anoka ya mabini ndiko na ewing makoni anokanyo Dr. Bishop Okoth Okoyo Wuod Nyasaga ore degmo koni bati aneni maleo kendo makare weche manyien mag Ratil bironwa kawuono en sa Pasaka. Lemo en St. Philip Dala Coptic St. Philip Dela neri Coptic Kisumu wacho ni ne ochame misa ma kawuono. Kila luoch majakiranda ka chieng' Ward 7 wacho ni asiro ka jwang'e wach party mar ODM no. Party biro yiero ng'amotiyo ne jopiny to ok go kor gi thiano gi dhiano ne joma mogo to moloyo apako MCS ma Migori kuom siro sirikal mamalo to gitem ndara ma Asori nyaka golo muok mondo bed makare. Mano kila loj majakiranda wacho ni koro riwruok onyuolo lemo. Kaso aneno ka to penya ni jodong gweng' tinyak ichako chul karang'o. Choni jodong gweng' ichako chul karang'o. Abiro penjo joma oketo kenge mag chulo jodong gweng' nikech pod nyaka piedhgi mane ni jodong gweng' gin jodong gweng' makare. Kanyo be ibiro yiro ka chudhe moko riore ni gin jodong gweng' to kata mana buch jaduong' gweng' mane pok gidhiye kata bura achiel. Erokamano ahinya. Architect Evans Asiyo mano wuod Karachuonyo koni bati aneni yo makare. Wamor ka chama mar ODM wacho ni gidhi chung' e debe yiero mabiro mar 2027. Erokamano Architect Evans Asiyo wacho kamano. Erokamano ahinya. Ka be naneno ka wuod Tsunami awinji antiere Migori Zadok Wuod Gotoye ma wacho kamano. Erokamano Jojo Ywa senior mar Migori
wacho ni ayie gi Raymond Omolo kuom kelo rowere ma kaluo pamoja kendo loso kodgi kao pachgi. Erokamano ahinya. Makamu kone puochgi pak ne Super PS Dr. Raymond Omolo walamone kendo wakwene pasaka maber. En wuoyi ma ong'e ni chakruok mar dongruok en kikawo jomatindo ma isiemonegi yo. Mane momiyo kawo pach jomatindo kendo owuotho kodgi kotayogi to bende osomo pachgi, openjogi ni to ang'o ma degier mondo gijiwre kanyakla mondo weche odhi makare. Mano Makamu wacho ni en director mar Broad Based Government worldwide. Erokamano ahinya. Koro Ramogi dakika 18 osekalo bang' saa achiel. Yiena mondo akaw yweyo ratilgi kindeni kaduogo to pod an gi weche mamoko. Ma en Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Nam lolwe ukwe. Kata kamano, jolupo ma Kenya ywak e yie. Nyocha ni kaka kao yie gi joma ninga. Gingiswa ni polise ma Kenya nigi moni barracks ni ndogo. Gin gionge gi mon, gin nindi nam. Ywak ma ikelo gi midhiero magikale lwet jochiw arita ma piny Uganda. Unapigwa, unasomba hiyo daga ukipelekwa kiwanja. Ni unapelekwa kiwanja hiyo, unaanika wewe mwenyewe. Kwa saa zingine ile chakula yenye umekula nakubakishia kama umbwa. Tonejo lupo ma osekalo e kogno mager. Okatiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tudrigi jafombo marwa Cynthia Onyango kokelo ni sigana mar kihondko einam. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok e ywe wadhi nyime gi weche manyien. Chal marach mag moko kuma piny e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi miyo jodak e alworago bedo kod pek e tayo chenro magi mag wuoth, ohala kod midhiero mamoko. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, jodak ma Mihang'o kod Dandora ywak e wi rach mag apeyni manitiere e alworano ma giwacho ni dwarore mondo kaw ndamo mapiyo mar losogi. Ma en apaya ma ok Shooters kochimo Mihang'o e kar chung' od bura ma Embakasi East mayudore e kaunti ma Nairobi makoro chalo mana puodho. En achiel kuom apeyni machal mare jabedo marach ahinya e kinde ma koth ochwe. Jodak maka ywak ni rach mar apayani osebedo ka kelo negi midhiero kuom thuolo malach. Barabara ni osechandowa sana. Kaka nokethre gi wania, lakini 3 months mosekalo obedo marach ma kata biashara ok nyadhi mbele ka. Sana sana an gi kibanda mar alot ka, kata kaka wateja na nyalo kalo kabiro ng'iewo alot onge, sani tich odok piny. Wasebedo gi shida maduong' sana e wach barabara. Wasetemo dhi kuonde manyalo riri jotelo manwa yiero, to kuonde go temo wadhiye onge dwoko mwayudo. Kukinyesha barabara sipitiki. Ukiita mtu wa pikipiki akuletee mboga anakuambia 100 yako haiwezi nunulia chuma. Sasa tutakula shida mpaka lini? Mko wapi? Mko wapi tuwaone? Njitokezeni, kazi iendelee. Derepe nyamburko to kod jo apiko ka konyi ginyo kwa mechuodho e apayani e kinde ma koth ochwe, kendo nyamburko magi kethore mapiyo, gino mamiyo gilal makinde ka kinde. Kama sisi madereva, hii barabara imefunja maspring, yani hakuna ile faida mtu anapata kwa gari. Unapata gari umetengeneza pesa lakini unaenda garage unatumia pesa mingi. Inatoka hapa inaenda mpaka Dandora na shida inakuaga kutoka hapo hadi hapo katikati. Huko mbele unapata iko sawa, lakini pia kuna drainage imetoboka pale mbele. Wajaribu angalie. Barabara inaleta hatari sana kwa upande wa biashara. Biashara ziko chini. Unapata mtu kama mimi, mtu wa bodaboda, hakuna mtu atakubali umbebe kwa matope, anahofia kuangushwa. Ukinyesha barabara ni mbaya sana. Hata ujui utatumbukia kwa shimo gani. Tunasumbuka sana. Gari zinaharibika, tunapeleka garage kila siku. Ekar dak madandora, ekar chung' od bura ma Embakasi North, moloyo apaya ma Umoja 3, jodak e alworani bende ywak e wi rach mar apayani ka giwacho ni jopuonjre maka yudo pek mar chopo e sikul e samo winjore. Wirani apayani thoro pong'o pi gi chuodho e kinde ma koth ochwe. Giluwa ni pi mochido machung' ka keto ngima jodak maka e andaki mar yudo tuo mar nyaldiema. Hata mkiangalia kusema ukweli, muangalia hata drainage huku, na ni watoto wanacheza huku, hata magonjwa wanapata magonjwa huku kama kolera. Unaangalia takataka zimejaa barabara, kukinyesha hakupitiki, barabara imekuwa mbaya, na hata mkijaribu kusema haoni kama ni kitu. Naomba tu sana hapa kwa maji, sisi ni wakaaji miaka mingi hapa. Barabara shida yake sana ni drainage peke yake. Ukishatengeneza drainage, barabara maji haitaingia kwenye barabara. Jodak e alworago koro kwayo piny owacho mamalo gimano mar kaunti mondo miyo kaw ndamo mar beyo apeynigo. Kwayo serikal marwa, government gi county government mondo otim mapiyo mondo barabara ni olosi. Wakwayo gi yo mamuol. Kik girit ni wawuog oko mondo ka giloso ma barabara, nikech usuru waloso wachulo. Mko wapi waheshimiwa wetu? Tunataka tuwaone na tuone vitendo. Si tuwaone mkoa kwa magari. Magari pia si tunaweza enda na magari, lakini tokeni mkuje mjue shida ya watu wenu. Tunaomba serikali kama inawezekana, at least tutengenezewe hii barabara na sisi tuone kama tutapata kitu kidogo. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV. Jolendo mag kambi Royal Media Services kokalo e nyakalondo mar Citizen
nyobago nyasi mar Pasaka mar miyo jopiny mor e kaunti ma Siaya. Nyasi mar budho nyobagi e kar magawa ma VIP Madea kama ne otuge thumbe mag rumba e Otieno Tulu. Ka hotel gi koda Tina Ogal, Fredo Bachi Machoka kaachiel kod Vincent Atea gibedo gi thuolo mar kikore gi oganda. I'm a fan of rumba because when I was young I loved to dance rumba and I still love rumba. Rumba is great and we would wish that after 3 months we should have rumba in this place. Jitokeze, this is a good experience kupatana na watu. This is a good experience kupatana na kina these legends wenye mwasikia mtaani na pia I've seen Machoka live. I've never seen him. Through Citizen TV has made me see him. I really enjoy today. Niko katika Golini in Kenya, Radio Citizen usiku kuanzia saa 2. Mmekuja rumba tunatembea mimi hatupo sisi. Tutarudi tena tuwashe kiberiti. Salamu kutoka kwa Dr. SK Macharia. The best way was to actually bring Uncle Fred and team and Citizen team to celebrate, rumba is something really that has a lot of tradition. It goes a long way. Ni mwanzo tu, manake hii ni rumba ya pili mwaka wa 2025. So nitazama kwamba ni mapema. Japo hadi ni kuwa popote pale tunajua kwa tutakuwa tunapata nafasi ya kusambaza upendo na kuungana na wasikilizaji wetu kwamba tutazidi na tunakuja. Kowere koda nyasi menyobag Siaya gi Radio Citizen Nyakuramogi oyudo ne johala e chiro maduong' ma Homa Bay kod Mbita ma uso alode, olembe kod mwandu mamoko makethore mapiyo. Koro yudo fungruok bang' piny Jerman komakore gi sirikal mar kaunti ma Homa Bay loso negi kuonde ma ginyalo kane mwandu gi mondo kik kethre. Kuonde kano mwandu go mabende tiyo gi teko mar chieng' kata solar cooling system olosi gi kambi mar solar mawuok e piny mar Jerman mong'ere ni Solar Solutions Manufacturer mar reso johala ma osebedo ka yudo lal. Jalup jambetre mar piny Jerman e pacho ka Alexander Fili gi jatend migawo ma ochung' ne ohala e sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Alo manotelo ne chenro mar yawo kuonde kano mwandu go koni gidhi reso johala ma uso mwandu ma kethruok gi yot. We have just inaugurated a cooling room that has been installed with German technology that is connected to a solar panel system that allows to run self-sufficient, so it doesn't need any electricity from the grid. The good thing is that is good for the climate, that is good for the environment, and it makes the whole thing also economically more viable. Sirikal mar kaunti ma Homa Bay oyudo thuolo mondo wabed gi kanyo minyalo kanie chiemo mondo kik otow. En kanyo ma oger makoro gima keto bedo mang'ich tiyo mana kod liet mar chieng'. Mine wanyalo kano alot, nyalo kano nyanya, nyalo kano gik mopogore opogore manyiso ni gige gi sani koro ok nyal kethore. Omiyo wakwayo kendo wagombo ni sama koro ibikete gimiluongo ni chudo makare man storage to ung'e yo munyalo konyogo mine gi kendo kete e moderate limo maber kabisa manyalo konyo mine gi ma ok gikete mala ahinya. Buya mar Anyuongi kata Ford nam Lolwe ma osebedo ohinga maduong' kuom kinde malach ne jolupo kaachiel kod joma tiyo kod nam mar Lolwe yore mopogore opogore Nyakuramogi en gima koro chal ka gima oyud kaka nyalo kelo lokruok. Kata kamano sani koro itiyo gi lony kod riekni ma medo loko sigana ka rowere moko bende osefwenyo yo ma ginyalo loso godo teko mar sitima e kido ma otisi ni biogas kokalo e Anyuongi. Jafumbo marwa Esther Ojwang noluo wach makama kaka inyalo resi alwora ma yudore nam Lolwe ka ichuogo tiyo kod gigo mopogore opogore mabero alwora kendo konyo jodak kendo ma sigana. Dho wath Madunga mayudore e kaunti ma Kisumu,
Warado kod Geoffrey Omondi, matiyo kod migawo mar Flexis Biogas International. Geoffrey timo tije mapile mar loso teko sitima kido ma otis ni biogas ka olose ka okalo e kuogo buya mar anyuongi ma bende ong'ere kod nying mar Ford. Buyano mar anyuongi irego kod masindni kendo inywando kod pi mar loso teko sitima maler mar biogas. Biogas is one of those type of areas that water hyacinth can be used. It's very easy to harvest. You just pull it out of the water. You don't need to select a particular part of it. You just grind up the entire plant and feed it to the digester. Biogas ber nekecha onge garama mang'eny. Once ni inyalo bedo gi dhiang' kata chiel ka inyalo yudo wuoyo is enough. To bende kok inyalo yudo wuoyo keni machiegni gi chiro bende inyalo choko gi alot kata gige nyanya modong' kocha cha ka inyalo afford ng'iewo machine kaka ma wan go shredding machine ka. Mopogore gi Ford, chiemo ma odong' e otende ka achiel kod taka e alwora madunga bende itiyo godo e loso biogas. Kitchen waste, market waste, all of these which we consider waste are very, very high potential for biogas, which means that you need very, very little quantities of them to give you the equivalent volumes of gas as with a conventional technology. But it goes further because it means that also invasive species, water hyacinth being one of them, Cactus opuntia another one, organic waste from food and garden weeds and all of these can produce biogas. Why can't these other plants? So they stopped being waste and they stopped being pests. They now became incredible resources. Alwora mar dunga kaendi wachoko waste mayudore kuwuok e otende to gik ma ji kwano ni gin waste go mage gik ma kwano ni gin gik ma useful ma konyowa mondo mi walos gas. Moloyo kaka oyudo chiemo mowuok e otende nikech dunga ka welo lemo kinde ka kinde kendo ka gibiro ka gichiemo to thoth chiemo donga e hotel. Byron Otieno ka achiel kod rawere wetene pogo taka ma owit kod jo ohala kod jodak madunga motelo ne tiyo gi taka go e loso biogas ka achiel kod mwandu mamoko gino ma ochuogo tije ne rawere mamoko. Tie waste motamruok no kel kacha maber kitere site kaka matumb rech scales mago ok ber kipuko kacha cha. Afu jomoket negi basket e otende gi gino ok ber ka giginene ok ber ka giketo jwala mora mora. Jolony mag thieth osebedo ka chiwo milome ni tedo kod yien kelo tuoche kokalo e iro. Ma en wach majiwogi mar dwaro ni oganda oti kod teko maler. Biogas onge iro, yien nigi iro. Anyalo bet e kom tatedo. To yien ting'e ni dhi kacha tichoro tikudho mach. To biogas tibet titedo kaka i kontrole gi lweti e kaka odhi. To kinde ka kinde yudo water hyacinth ok tek nekech en gima thothne pi biro ga kode ka uka yamo ng'eny e nam to gibiro mang'eny kendo seche moko ginyalo tamo kata mana yiedhi donjo e nam. Teko mar biogas ma iloso kowuok kuom anyuongi kod taka konyo e yore mopogore kaka pith gwen e yor lony manyasani, tedo, tuoyo rech e kind tije mamoko. Atiyo kode through tedo. Anyalo bedo gi gweno ama ringa moro adana tedi, adhi got kasetedo nikech samoro adonjo sa 3 takelo kae to gitedo na tadhi godo. Pi bende giywayo nwa waluoko godo rech. To biogas bende konyowa e yore mang'eny mag tedo, tuocho kaachiel gi yo mar pidho gwen. Kiwe mano bende water hyacinth watiyo go kuom loso manyiwa e puodho kacha manyalo konyowa bende e timo pitho mag cham. Maino margi maduong' en neno ni giduoko chien wito taka kaka yo achiel mar rito alwora. Our core concern is pollution. Call it the green economy, call it the blue economy. There is another economy called the earth economy, which is the soil. The three are very, very interconnected. You can't separate the blue, the green, and the earth economy. So they are an outdated technology that needs to be phased out. And the only way to kill a dump site is to stop delivering waste to the dump site. Esther Ojwang, Ramogi TV. Sigana makara ahinya nyako Ramogi anyisi ni lony koro imedo yudi kendo itiyogo mar ni ores alwora kendo oti kod gigo mosewiti mar kelo lokruok
ka iwinjo kaka muyano mar gas koro konyo oganda yore mopogore opogore kopogore gi rito alwora bende alwora mar gwenge mag Dunga Kisumu. Kapur wane motende kod weche mag dho nam mowuok Kisumu wadhi nyaka gwenge ma Siaya. Jolupo mowuok e dho wedhe mag nam Lolwe ma okiewo gi piny Uganda ywak ni jolweny mag piny Uganda monjo gi e kinde magitimo kiluwa e nam gotieno kendo goyo gi machwe magi rech gige kiluwa kendo moko kuom gi bende lalo ngimagi. E sigana ma oting'o duond jolupo mawuok e kar chung'ur bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, jolupo go lero kaka imonjo gi, kaka isando gi e kor gode gi pek magikale e kogno mager kendo mabith mag jolweny mawuok e piny Uganda. Tielo mokwongo mar sigana ni mar Kihonko e nam, jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo watut mar wachno. Nam Lolwe. Nam ma osebedo kar yuto kod chiemo ne oganda ma Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Jolupo kod jowuoth matiyo gi namni nigi ngero ni mit namni en kwe mare. Makmana ni mano ok e chal mar wach e nam Lolwe matinende. Gititwa marach, gikawo rewano, omendwano wan mwadhi moyo, wating'o gik madongo wadhi moyo gi wi gode, kendo gidak mane wi gode. Omendwano kwasemo gi wi gode en lweny, en mana gocho, waloso nigi kama gidakie, watimo giang'o gikwa gikawo, tondewa mag nanga gikawe mag loko kuma giywe tiendegi. Mano sigand Steve Juma ma en jalupo e dho wath ma Usenge. Ka giwago sand magikale lwet jochiw arita kata jolweny mag piny Uganda matimo patrol e nam Lolwe. Meko mare ma otimore machiegni mogik ne en tarik 4 dwe ni mar 4. Nyocha ni ane wi mageta e dala wa Kenya, kencho atamre koro nokwadhi korgi. Gidhingo korgi kucha gido ka jionge gi hao wa Kenya. Kana watamre mwadwa lweny kod gipi, gipenjo wano siga nyiswa ga boda. Gipenja ni ninge ga boda, kata gin gikia ga boda kumantie, gini organ gidhigi mak gi mama manipi. Steve mane ondhi e chula mamaninga, kendo ma otere kambi mar jolweny ma Sigulu, wacho ni ne ok gikalo kiep Uganda e nam Lolwe, kata odoko ni ne omakgi. Sigand Steve Juma, Kate kod mar Milton Makani, ma en jalupo e dho wath ma Uhanya. Makani, yua kaka osebedo misumba jochiw arita ma piny Uganda e nam Lolwe. Wajua umeenda kutafutia watoto. Wanakunyang'anya samaki yote, kisha kunyang'anya samaki yote, wanaenda kuweka kwa sel. Hiyo sel hata chakula hakuna, wanakunyanyasa. Na unajua hujapewa hata maji, hata chai. Unapigwa. Unasomba hiyo dagaa ukipelekwa kiwanja. Kwa saa zingine ile chakula yenye umekula, wanakubakishia kama umbwa. Ukikataa kukula pia utapigwa. Hiyo tear gas. Hiyo moshi yake. Wakishafungua naweka hiyo moshi na watesa huko ndani. Sasa hamna hata pumuzi. Huwa wanatumiza sana. Mana kaka Steve Gimakani, jolupo mamoko mawuok e dho wedhe ma Usenge gi Uhanya, bende ondiko sigana e chunygi. Kaka gisekalo e matek kogno mager mag jolweny mag Uganda. Mwakale nam kang'eny sana. Nikech inyalo kelo kane dhi manyo, to bora ni chopa kata mageta kae, Uganda dojo kurni mano namgi. Koro kwang'eyo ni mpaka mar nam wani nika kar kanyo. To kiepwano wan kuma kiewono nitie, bende wakia, ni kiewo gik kanye. Koro politiko tini mori ywe mate, ipoka ka Uganda donjo, sikabo. Kage donjo ni dunjo ma chwada timako uto gi odhi kuno te. Yani joka tiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tinyon ma dhano wadwa ma bende tiyo koda kama gimoko nego bed ni timren kata wambe wan gi polise Kenya ka to ok tim gaji kaka joka timo ji kamano. To ok en meko kende. Jolupo gi wacho ni jolweny go thoro monjo gi kod gige lweny. Joka wuotho goludhe. To gin go bunde makaka dwa dhaw kod gionge. Koro samigo ichuno nyaka ni ng'onya mondo goyi nikech kikelo lweny en go bunde. To mana kaka jolupo mamoko, Karelu Sadema en jalupo e dho wath ma Usenge. Kendo sebedo ng'atno ma hike oniang', lero kaka ne okete gi tije matek kaka mag doyo kod moto ne apisas mag Uganda mane omake. Gimako kaka gisamako unu tap to ugonyo tudhe uninde e pie yie gino. Koro ipango kuno to gin gi speedboat ni sama ringo to pi donjo kuomu.
mana wuona kanyo ka tuo ma ok nanyuol kaka konyo barak gi kanyero gin gi tije gi nitie yiende mibaro ma itedo negi go unyalo dhi moto negi udhi baro yien kuno inyalo teru nikech koro un mabus inyalo teru udhi puro kata udhi poko gine sinjo muoge puothe jomoko ikelo negi jogo chulo gi pesa koseteru kanyo gimimiu ni chiemo onge. Sand makamago giwacho ni osekelo koda ka tho mar moko kuom jolupo. Gichien kanyo jo dhone wito ngimagi onge nitie. Josewito ngimagi mang'eny nikech wagan nikech gibiro sama gidonjo nitie jomoluor. Makoneno ka gibiro to en ong'eyo nan lwenyne ka en odumo lore pi. Mago osetimre e bwo nam kae. Wasewito jowa magi go risasi. Moro ne gigo risasi bolwari yie to gino dhi hinyogi ne giduogo gi ywayo to once ni nam ka ituch ok yudi ifloat mana kokituche ka muya pongo yiti duogo malo ng'acha no dhi nyaka sani. Sama jonam timo chenro margi mar dhi nam ndalo duto geno margi en ni gidhi kendo giduogo kod chiemo ma gibro kelo ne joma ni oko. Kata kamano lweny kachiel kod ywaruok mane kindgi kod jogo mawuok e piny Uganda osekelo ng'ur mathuth. Penjogi en ang'o madhi nyime? To koso dibed ni nitiere wach machielo makelo ywaruok kind jolupogi kod jochiw arita ma piny Uganda e nam lolwe. Nyocha ni kaka kawo yie gi joma ninga. Ginyiso ni polise ma Kenya nigi moni barracks nindogo. Gin gionge gi mon gin nindi nam. Mane ka giloso nwaga. To ok en sirikand Uganda kende. Jolupogi bende ywak ni tend Kenya oseketo nyau e winjo ywakgi. Gidonji yedhi wago kago mako ato gikia direction to keti kanyo to confuse gitu uduoko gi Kenya. To wadonjo kod gi Kenya kama ng'eny. Kodonji giti umo gi auma. Gi sirikandwa. Kendo kawo giduoko gi. Lakini ti ohala magi loko. Mobe chanwa chich kan jowa ginyalo bet no ng'eyo jotendwa makoni gi. Kendo giloko ohala no ok gidwan ng'ata ng'atonge. Terowa bende ok gidwan giterwa. Kati jendgi go. Gidwan ni gibed kodwa kanyo to yiebe ok mnago tieno kosewar. Penjo margi. Dipo ni sirikand Kenya oyiero mar wegi e lwet nono. To koso dibed ni sirikal oyiero ling. Kata odoko ni ging'eyo gima dhi nyime e nam. To koso dobed ni en ohanda chudhe mag nam. Gima waduogo wabwa chich gon sirikand gi no chal ni kia gima timre kar ka ohala magore kama duong' ni. Kendo ok gidwa kata ni joko go mondo ng'e. To kagi kiaga kagi donji yedhi wago bwa hepo kod gi wachopo kod gi ka to sirikandwa be treat gi maber iolo fueli Land Cruiser ikowo gi maber. E tielo mar ariyo mar sigana ni wamenyo kethruok mar ochumi kod mwandu e alwora mar nam lolwe ma okel kod ywaruok kind jolupo mag Kenya kod jochiw arita mag piny Uganda. To sirikal nigi duoko mane? Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung od bura Mabondo, Siaya County. Jowa mang'eny oseringo odhi bijes ma Uganda nikech meko manie area makaeni. Namba mag yiedhiwa mosemak are more than 100. Koro sani kendo gichenjo system ni wanyiew nam 41,000. Nakuramogi sigana mamit ahinya mano ne mana tielo mokwongo tielo mar ariyo pod biro biro omiyo kidwa ng'eyo gik ma jolupo kala ahinya e lwet apisa mowuok e piny Uganda to mane Ramogi TV ka ibiro ng'eyo kaka giyudo pek. Anoka ing'isa ka ni Kufur kantiere Nakuru wacho ni yawa jolupo ma Kenya onge chieng' mane winje ywakgi. Kufur kantiere Nakuru penjo kamano. David Obel kowuok Kipasi Kanyadoto wacho neno Ramogi TV maler ahinya erokamano ahinya David ka ikete Ramogi TV. Ber wuod Nam Evans Oyoga Wasonga wuod Konge wacho ni en bende nitie Ramogi TV kar Kanyakura Ramogi. Yiena mondo akaw yweyo dakika 47 bang' saa 1 ma en ratil Ramogi TV.
Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Kodonjo weche mag tuke ni tim Kenya mar jotugo manyiri ma higni piny 17 Junior Starlets ologo 1-0 gi tim mar Baby Lionesses ma wuok e piny mar Cameroon e tielo mokwongo e round mar adek kendo mogik mano bagi lap Nyayo National Stadium Nairobi. Tim mar Cameroon oyudo gol mar gi dakika mar 30 kokalo kuom jatugo Tiwa Melong, gol manoloyo kata kowuok e kona. Tim mar Junior Starlets ma itayo kod Mildred Cheche nomanyo gol mar yweyo pi wang', kata kamano gol ne ok oyudore. Tielo mar ariyo ibiro bagi tarik 25 dwe ni alap mar Stade Olembe e boma ma Yaounde. Kenya nyaka yud loch mondo giyud thuolo mar ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima e tielo mar ariyo bang' tugo tukego higa mokalo e piny mar Dominican Republic. In the 5 games and the goal coming in, 3 of Kenyan defenders almost marking themselves, but it was so easy to go up. The goalkeeper was nowhere near the goal. Tiwa Melong with Club mar Tusker FC oidho nyaka e thuolo mokwongo e chung' mar liga maduong' ma pacho ka tok rodho tim mar Nairobi City Stars gol 1-0 e alap mar Kenyatta Stadium Machakos. Kamachielo club mar Bidco United oloyo club mar Mathare FC gonde 2-0 e alap mar Kenyatta Stadium. Clinton Asiago noloyo gol mokwongo ne tim mar Bidco e dakika mar 25 kapok jatugo Abuko Simon medo ne Bidco gol mar ariyo e dakika mar 35. E tuke mamoko ma obagi e pewe mopogore opogore, club mar Murang'a Seal mawuok Amodhi 0-0 gi club mar Kariobangi Sharks. Club mawuok e gwenge ma Kisii Shabana FC odhi nyime gi duoko makare bang' loyo tim mar Talanta FC gonde 4-2 e alap mar Dandora Stadium. Abuko ametoka langoni tena, Michael Wanyika na amefunga goli. Simon Munala Abuko. Wow. Team mar Kenya Police kachiel kod the Kenya Defence Forces KDF onyiso teko margi e tuke magadhong mag Kenya Open Boxing Championships obagi kuom ndalo adek e alap ma Charter Hall e kaunti ma Nairobi e kidieny mar minimum weight gi mano mar flyweight. Jotuk Police Silas Onyango gi Diof Muimi obedo jaloch bang' loyo jotugo Victor Komen mawuok Nakuru gi Emmanuel Chondo mawuok e kaunti ma Nairobi kaka giluore no. Division mar Wakeini, Veronica Mbithe mar KDF oloyo jatugo Faith Nafuna points 2-1 kendo tingo kombe kidieny mar light flyweight. Tukegi nochakore chieng' tich adek kendo kelo jotugo kata tugo mamit kuom ndalo adek. Nakoro mugima nigi chakruok bedo gi giko dakika neno koseng'adore ka inyisa ni mondo mi akawane thuolo mar gombaka matin wache temo gundho mamoko bende makadugo ka saa 3 weche manyien mag imore tabiro kelo negi koko giduto. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kami weche manyien mosetimore pacho ka. Warom saa 3 jaloko mara osebedo Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Uriti masane.